chule ema higa temo gi nyisi- seche moko jogo ema mano default ema Hustler Fund. temo nyisi niya, jood bura, iwinja maber? Koro seyo en mar jood bura. Jood bura nondiko Chik. Chik. Jokenya winja maber koso ok giwinja? Mondo gipenj jood buchgi. Jood bura nondiko ang'o? Chik ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni chule higa ma bende wasebet ka ji chudo. Emomiyo nyocha nyaka koro ne waloki, nikech kane Auditor General biro to Auditor General wacho ni un ok uti gi chik e yo ma kaka dwarre ma ripodno be nowuok. Koro kane waketo kamano to president nowacho ni ooyo, jokenya nyaka wakonygi. Koro kata bed mana ni chik wacho ni wachudo e higa ka higa kaka ne jood bura ondiko, president nowacho ni hapana, wayud yo ma joma onge go ka kata joma yuto e yo matin tin nyalo bet ka chudo kaka giyuto. Ma mani mwaluongo ni Lipa SHA pole pole. Koro Lipa SHA pole pole ni ema koro wawacho ni ooyo, kopo ni in ng'at ma yuto mare tin, nitie yo ma wanya keto kaka kidhi e *147# idonjo e iye kanyo, kidhi namba 3 iwacho ni Lipa SHA pole pole. Koro Lipa SHA pole pole ni idhi to ichulo ma dweche 4 asto imiyi dweche 8 ma ok ichulo. To ok en loan. Kopo ni omiyi 6,000 to 6,000 no ichule kaka iyuto. Kidwa ni ichule odiechieng' kodiechieng', kata en mana siling 200, tibo, siling 20, tibo chulo siling 20 no. In emiyiero ni adwa chulo odiechieng' kodiechieng', koso adwa chulo juma ka juma, koso adwa chulo dwe ka dwe. In emiyiero Ng'ato kendi. Bende nyisa napenj ka